ga duon buche pacho kae en paro mane manyalo bedo ni nitie manyalo keto twak makamagi bende pod yuda achiedh nadi kinde mabiro. Ing'ele mokwongo gima nyaka wang'e ni Kenya Kwanza onge lwedo ka. Wan onge ng'ama wanyiewo, onge ng'ama mako waywa gi tol ni nyaka join Kenya Kwanza. Sheria mar Kenya mano kali galufa 2010 Constitution. Article 36 macho ni nitie right mar association. Inyalo wuok ka midhi iwuok gi ng'ato itim gik midimo. Article 38 wacho ni ni political right. Jasiasa mora mora nigi political right monyis ono nyalo wuok ka modhi owuok gi chama moro kata odhi obed kamoro. Mano gitimo right gi kaka joka. Ting'eyo jo Jubilee kane gine Kenya Azimio nikech Azimio en coalition of party, coalition party. Ne giyudo no luok gi nikech gine magi namba 2 kuom joma ng'eny nikech king'iyo Azimio party ODM ema nigi members mang'eny iluwo gi Jubilee. Jubilee nigi members 33. Mano nyiso ni gimbe gin gi dhogi gi kata mana Wiper. Koro ka seche me imiyo ji kombe to gin onge kombe ma giyudo. Iyo kata mana committee mar ji 7 ne neno ja Jubilee onge jomuwuok Azimio. Kichako kwano Tienda Molo, Millie Odhiambo, jokate gin jo ODM, Wiper nitie achiel jo Jubilee okomi. Koro ka gin gi ywak gi nikech coalition agreement be wacho niya ng'ato ando ko winjo ni koro en gi ywak ne coalition gi nondiko maber ni kochopo dweche 6 bang' yiero nyiso ni chama mara mora mane coalition oyiene wuok oko mar dhi gi jomoko to wan onge kuma wasendikore gi Jubilee ni koro Jubilee odonjo ayanga Kenya Kwanza. Jubilee gin gima gitimo ni support presidency mar William Ruto. Mano nyiso ni Kenya nyiso se dhi yiero Ruto osebedo president koro ng'ata nyaka ti kode. Koro seche moketo Kenan joka winjo marach nikech gineno ni ma ne en ng'atgi to en ng'atgi nikech koro gineno ni coalition agreement cha omako jo Jubilee pod ni e bwogi lakini joka to nicho se wuok gin kuma gintie Azimio ka gin mana gi chunygi